kinde ma gigi duto dhi nyime. Jong'anyo nitiere, onego bed ni iritogi kod obila. Obila bende osechopo kare dwaro ma kama. Aparo ni obila osetiyo matek. To ka gisetiyo tich matek, the issue en to gisetime e yo maber koso e yo ma ok ber. To ka giwacho ni gionge gik mageng'ogi kaka helmet, kaka vest mageng'o korgi in case ng'ato ochwalogi kod lisasi, to wakia to mano en adier koso ok en adier. Nikech mano gima giwacho to jotendgi ma gitero ne wachno to pok wawinjo kowacho nang'o. To wadak e Kenya ka waduto. Kiwuotho Nairobi ka kata iwuotho Kisumo kata iwuotho kure. To waneno kaka polis oting'ore matek mapek mokalo. Giting'o tear gas, giting'o bunde, giting'o ludhe. Koro wakia ni to kendo ang'o ma gidwaro monego bed ni imedogi. Yeah. Tulo koso ng'anyo, mano ema wasebedo kacha ka waneno e kinde mokalo, waseneno kanyo ka dhi nyime pacho kae. To in kama ibete kaka jalony mag weche mag arita, arita ne jang'anyo, arita ne obila, mane ma isebedo kanyo ka bedo ga ni irocho e kinde mathoth ahinya.